Jaramogi Jong machiegni kendo wantie karka waseyudo thuolo mano maduong' kan ka kod Boniface Otieno. Boniface, chiwo nade? Achiwo maber, Cleo, erokamano kendo luonga e studio mar Ramogi TV kae mondo walidhne nyakwar Ramogi Jwang gazet okinyi ma kawuono, mondo ma ano morogi to ginyalo nyiewo bang'e mondo gikolie matut. Mopogore gi mano, aneno ka koth medo mana mburore e bombe mopogore opogore. Akia no chalo nadi Kaluo, ang'en very soon kaka nyocha wacho jogwa bro keto kodhi e lowo mondo wanen to wanyalo konyore nadi mbele kae. Otherwise erokamano. Kamano nyakwar Ramogi Jwang, wachako kae kod gazeti te mokwongo mar Daily Nation ka nyakwar Ramogi Jwang. Wanene ka ni gazet mar Daily Nation ka wacho nade gin weche matero jo piny Kenya e piny Russia mar mondo mi otim nade odhi ogore gi lweny ni, en lweny ma jo Russia gi Ukraine. Iwacho ni ero koro itemo rang nonro magi ni gin to gin e yo machal nade. Nyakwar Ramogi Jwang mane wach mantiere kar ka giwacho nyaka sani kwan jo Kenya mantiere piny Russia a 1,000. En adier ni jago moro kae miluongo ni Festus Arasa Omwamba osegolo dhano maromo 1,000 pacho Kenya kae, kowuondogi ni oterogi e tich Russia kucha mondo gidhi yud kaka ginyalo konyre. Mana kaka wang'eyo pile ka pile ni weche tich chendo kabisa Kenya kae. Koro ng'ato kong'isi nonyalo yudo ni tich e pinje maoko kaka Russia kucha, in ng'ano ma graduate ma chakre samoro nitiek somo, pok yudo tich higni 5 higni 6 to ineno ka in gi ting' mang'eny be. Koro ka ng'ato ng'isi ni anyalo yudo ni tich for example Dubai ama kata mana Qatar kocha, tibro dhi piyo piyo kabisa. In this case jago ni ne wuondo jo Kenya ni en onyalo yudo nigi tich e piny mar Russia. To iyudori ka ichopo piny mar Russia to kara in ng'atno mokawi mondo odhi okony piny mar Russia e lweny ma gin go gi Ukraine. Kendo jago ni wachore ni en gi employment company, en gi kambi mare mandiko ji orak mopogore opogore. Kendo ichuli, owacho ni ka nidhi kucha tinyalo chuli between siling 910 gi 1 million 1.2. Nyakwar Ramogi Jwang mae pesa malach kabisa ma kata samoro kata nanyalo bedo tempted ka onge tich. Mae ng'iso nang'o? Number one, oripo wapenjre penjo madongo kabisa. Wan kaka jofwambo, wan gi responsibility maduong' kabisa. Kendo kata mana Foreign Affairs Minister marwa, benwa penjo matek kabisa. Ere kaka jago ni nyalo kawo jo Kenya mathoth kamae to tero piny mar Russia mondo dhi ogore gi Ukraine. Wan waonge gi lweny gi Ukraine, Russia ema dhawo gi Ukraine. To ochopo kama nadi makoro Russia, kizungu wacho no am twist wa. Gichal jogo ma ong'adonwa rieko. Gifeel ni gin gi rieko mang'eny kabisa mohingowa. In short, giketo e lweny gi Ukraine indirect. Mano gino ma Foreign Affairs Minister marwa oripo bed ni wan kaka jofwambo wapenje penjo matek kabisa. DCI ma pacho kae ne gin kure seche ma jago ni ne golo dhano 1,000 pacho kae tero e piny mar Russia. Otherwise osetimore. Gima wanyalo wacho en ni investigating agencies, DCI and the police and the rest of the team nyaka uneni to koro unyalo timo ang'o mondo jogwa gi one kaka duogo Kenya kae. Nikech gima wang'eyo en ni seche ma gin kucha to giyudore ka gi chandore kabisa. Nikech goli kae king'isi ni teri Russia idhi mi tich, to kichopo Russia tiyudo ka tijno onge. In ng'atno ma omi bunde, pok ni mako kata pistol e lweti chakre ngimani ne chakore. Idhi go bunde maduong' chanadi, ne pok ichwado kata pistol at a close range. Omiyo Kenya tugo kod ngima dhano, anyalo wacho kamano. The main responsibility mar sirikal en chiwo arita mowinjore ni mar ngima dhano. To an abwok kabisa ka ng'at and this single individual nyalo golo dhano 1,000 pacho kae to sirikal wacho ni kia over this year. Omiyo nyaka wane ni jogi duogo pacho kae e yo machalo nade, kendo agombo ni giduog yo mapiyo piyo kaka nyalore. Kamano nyakwar Ramogi Jwang, mano mipeke ite mar ariyo ka irango ite ma mbele ka pod nitie sigeni mamoko to yana mondo mi adonj mana iye ka urang sigeni ma bende omipek kar kae ma bende dhi bedo kae ka waluwo ni nyakwar Ramogi Jwang. E ite mar adek nitie ka wacho ni Reign of Terror, wacho ni return of dreaded border gangs. Mano kama gintiere ka nyakwar Ramogi Jwang, nitiere picha ochal nade nikech mano ite mar adek e gazet mar page 3.
mar gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono kae nitiere picha mar jafwambo weche mano mar Nation Media Group Evans Abil ma bende nomonji kod jonjore ma bende nomiyo hinyruok malach ahinya kanyo ka nitie osuptal no mano mag Khan University kaachiel koda ka Jimmy Gate jawer bende ma alwora mar Runda nitie jogo manomonje ma bende nohinyo we ka oyudo thieth mano koro koyude kendo dhi mana kar thieth ter mano kama gintiere. Gin weche mathoth ahinya ma bende koro obila nyalo bedo ni ero osechako timo apedha tiwacho kar ka ni en gino ma osebedo kata ka timore alwora ma Nam Chumbi nosewach shoot to kill order cha ma bende ji osebedo ka kweda ahinya mano nuno ma bende noloso kata kan range kanyo ni inyal res gi machal nade. En adier Cleo, jo bodaboda pacho kae moko kuomgi osebedo ka wacho ni moko kuomgi gin joma beyo, wacho adier kendo oboke ni ndiko kae ni dibed ni jo bodaboda manjore ka oduogo pacho kae mondo terrorize dhano. To anyalo wacho seche duto, ajawacho ga seche duto ni sekta ma bodaboda gima kelo problem kabisa pacho kae en ni sekta ma bodaboda onge gi chike malong'o ma tayo kaka jo bodaboda nyalo tiyo pacho kae. Wasepanda kata neno e bombe mopogore opogore, Nairobi kae kata Mombasa kata Kisumu, ka ja bodaboda tema nogwe ng'ato janyamburko matin tu, to ibro yudo ka bang' dakika 10 kendo bang' dakika 5 to jo bodaboda 100 ochopo kanyo kendo gibro harass janyamburko no kabisa. Nyocha matokni mang'eny Nairobi kae odhi e gomo, odhi e ng'anyo ka akiana en sako mane cha ma mtokgi nowang' kendo nokelo shida kabisa ni jowuoth Nairobi kae kecha kaunti kaka Nairobi jogo madonjo CBD akiana wan ga dhano milion 10 CBD na de gima chalo kamano, rough statistics anyalo wacho kamano. Omiyo seche ma mtokni ogomo nikech ja bodaboda for example tuomore gi nyamburko bo wang'o mtokano tiyudo ka ji chandore kabisa. Sirikal oripone ni to gidwa timo nang'o mondo sekta ma bodaboda ni oyud kaka nigi regulations malong'o mondo wane ni to jogi dwa tiyo nang'o. Kidhi for example Rwanda kae, wanyalo chiwo example, gin jogo ma daki riemb bodaboda ka iting'o mohingo ji 2 daki riemb bodaboda ka jok ma riembo bodaboda no jariembo kata ka moting'o nge helmet daki riemb bodaboda e speed moro mamalo kabisa. Nitie chike ma tayo riembo mar bodaboda Rwanda ma onge Kenya kae. Omiyo anta medo mana jiwo migawo mar arita kwe pacho kae mondo uneni to udwa timo nang'o mondo wa regulate sekta ni. Sekta ma bodaboda ok rach. For example, kwa nyalo amua ni ng'ano ka ng'ano mantie sekta ma bodaboda nyaka bede sako. Ka unyalo bedo gi sako ma joma tatu, ang' momiyo onge sako ma bodaboda. Aneno ka dala kucha sani at least serikal temo kendo iyudo ka mondo miyo yieni kata mondo mi chung e stage to nyaka ibed gi namba nino ka pikipiki ni otim go njore ama kata ka ini wuoni timo njore tibro yud ka kibro bedo traced ba nyaka maki. Aparo ni mano achiel kuom gigo ma serikal nyalo neno ni otimo mapiyo mondo wanen to wagolo jogo maricho matimo mafundu machalo kaka goyo jofambo. Neno picha mantie kanyo no nyakora moga juang maber, mano jafambo monindo kanyo mogo gi jabodaboda. Ok en wach mayot. Omiyo sekta ni nyaka wanen to adwe regulate nadi mondo wanen ni to jogo matiyo e sekta ni gin jogo mabeyo seche duto. Kamano nyakoro mo jonge iti mara ng'wen ka nitie sigana machielo mondane mondo mi warangi kendo wanene kaka nyalo bedo e wacho ni e ite mara ng'wen Sifuna open to work with United Opposition. Mano ite mara ng'wen kae kirange kendo inene kacha ni to obinade mono kama gitie katiyo gi kwethno mar Gachagua gini Matiang'i mane nitiere Kisii odiochieng' manyoro nyocha kauno pod gintiere kuro kauno chieng' tich adek. Sigana mondika kod Justus Ochieng' kod Kevin Cheruiyot yango kar kani kata twak mare kane nitie go nyoro kod mano dufamono mano man Nation oyango ni ero en dot moko loro en rangach moko loro giwacho ni koyudo kweth mantiere kod mantiere gi lek mano mar neno ni gigolo moluor William Ruto jatend piny Kenya e apis to ne tim nade. Cleo, saka bedo ka wacho Ramogi TV kae ni seche 48 e paw siasa
lach kabisa kendo asebedo kawacho ni Nyakoro Mogajwang bedur ka uikre ne neno gik mabiro buogo mbele kae kabisa. Okanyal wacho ni lwasi mar siasa pacho kae osebedo kamokwe pok osetol maber. Kendo ubro neno ka nitie realignment, jogo muparo ni dak ti karachiel ubro neno ka gitiyo karachiel. Kendo gima nyaka ung'e seche duto ni un kaka jo Kenya, nyaka uamua ni to jogo mudwa yiero mondo bed ochung'nu e yiero maduong' mabiro, o represent e yiero maduong' mabiro, gin jogo machalo nade. Ubro luwo chama koso ubro luwo individual. Sifuna wacho kae, gima ji ne kong'eyo chien kacha, koro sani owacho ni ento ooyo, oyie kata tiyo gi the opposition parties moting'o kina Fred Matiang'i Giri, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Natembeya Giri and the rest. Okan surprised, mae gima ok obwoga kabisa kaka jafwambo. Nikech ang'eyo ni gik mang'eny pod dwa timore mbele kae. Kata mana jogo muparo ni un kaka jopiny muparo ni ok nyal tiyo karachiel. Ubro neno kata for example, maya wacha pacha, jatelo machon moluor Uhuru Kenyatta. Ginyalo kata mosore gi jatelo mantie sani, to mano will mean a lot e paw siasa ma pacho kae kwa dhi yiero maduong' mabiro. An gima dwa ng'iso jopiny ni bedur motang' kabisa, gouru jogi kogno, ng'ato bi to usnu manifesto mare, kokelo nu pesa bende ukaw, kik utamre kaw. But at the end of the day, make sure ni yiero ng'atno miparo ni bro tiyo ni. Ken ng'at manyocho tiyo, for example, kaka MCA, un go track record mar ng'ano kaka nyocho tiyo nu. Un mubro amua ni, for example, MCA marwa nowacho no bro timonwa ABCD, nomiwa 10 promises, to kuom promises apargi o fulfill aboro, fulfill ochiko. Mano ng'ama orebe numiyo tich kendo, to kano promisu gik moko 10 to miyo 2 ama 3 ama 4, mano below average, kisungu wacho kamano. Mano ng'ama kuduok e tich, anyalo wacho kamano. Omiyo bedur motang' kabisa, wadhi e yiero maduong' mabiro 2027, kendo nyaka wang'e ni jogo mwadwa keto telo gin jogo machalo nade. Ka gin jogo Nyakoro Mogajwang' e mar auchiel ka waranga ne sigana machielo mabende nitie kaka wacho ni lawmakers reject IBC's 63 billion 2027 polls request. Nyakoro Mogajwang' jod bura okwedo dwaro mano mar IBC duol mochung' ne yiero pacho kae mar kwayo omenda maromo bilion 63 mano matayo yiero mabiro. Jod bura wacho ni yiero nitiere omenda maromo ka bilion 41 mano ma treasury oketo, mano migawo mar omenda magi wacho ni oromo kendo nego bed ni tiyo ga achiel kachiel buni. Jo IBC nyontie bunge kacha kendo nyogi romo kod Justice and Legal Affairs Committee e bunge ka gitero budget margi ma gidwa tayo nugo yiero higa mabiro 2027. Kendo nyogi wacho ni mondo mi gitim yiero ni maber, gidwaro bilion 63, but wabunge okiso gini oyo pesa mudwaro no ng'eny kabisa, duokeuru nyaka bilion 41. Ka ging'iso jo IBC ni dhiuru mondo ung'ad gigo ma kizungu luongo ni necessary expenditure, gigo ma unyalo timo, pod unyalo dhi mbele gi timo yiero ni kok uketo gi e budget. But IBC to insist ni mano e pesa ma gidwaro, kendo nya neno ka openjgi ni unyalo timo yiero ni ka okwamiyo pesa mudwaro 63 billion, to giwacho na pana wan mane pesa mwadwaro. It means ni kwa dhie yiero maduong' mabiro 2027 to wan gi shortfall already e budget mar bilion 22. Mae ng'iso nang'o? Wadhi bedo gi ng'ukruok e yiero maduong' wadhi bedo go 2027, to seche duto Nyakoro Mogajwang' gima nyaka ing'e ni yiero en process. Ok wachunga one day 2027 tarik mowach mantie katiba cha to wadhi timo yiero. No, en a process machakore. Actually anyalo wacho ni osechakore gi sani, kineno ka jogi odhi e bunge dhi kwayo budget mondo omigi mondo gibi gitigo 2027. Wayudore kama tek kabisa kaka jo Kenya nikech cost mar timo yiero pacho kae ni malo kabisa compared kod pinje moko Afrika kae. Mae en nikech nitie mistrust, dhano ok oyiere. Iyudo ka waprokiwa ballot papers gi pesa mang'eny kabisa. Trust onge. Miyo kamwa dhi timo yiero wayudo ka watiyo gi
omenda makore lach kabisa. Wabro konyore nadi going forward nikech higa ka higa kwa dhi financial year manyien ama kwa dhi timo year after 5 years. I will not be shocked kwa dhi timo year mabiro ka jo IBC odhi bunge to kwayo kata billion 100. Bro timore nikech mistrust bedo mana bedo mang'eny. Cleophas. Omiyo wayudore kama tek kabisa compared to countries moko e Africa kae ma for example kaka Ghana iwacho ni cost margi mar timo yiero ok ni malo kabisa kaka Kenya, Uganda, pinje machalo kaka Nigeria, Rwanda, cost margi mar election ok ni malo kabisa. Ng'ato nyo penjo kacha ni to uwacho ni Kim's kit gi gikethore kendo nyaka unyiew moko memomiyo cost maru mar total budget ma udwaro ni malo kabisa. Mbunge moro penjo kacha to ka gikethore ere tiende repair gi, why don't we ang'omiyo nyiewa moko manyien. Koro ng'ato nyalo penjore ni to cost mar repair gi moro kod cost manyiew manyien mane ma ni malo moingo nyawadgi. Wayudore kama tek kabisa Cleo kendo magi weche moko kwa nono to wan kaka jo Kenya obro yudore kama tek kabisa kwa dhi timo yiero moko mabro biro mbele kata matindo madie kama mane dire kaka kopore gi mabiro nyakoro mo gijwang moborange so mane ite mar auchiel kisomo ite mar abiriyo nyakoro mo gijwang mano weche mag digitization stego tieno ondege kar kae kiwacho ni Murang'a County makoro otelo e counties duto merango kacha niero weche mag automation kata keto chenro mopogore e mbui gine yo machal nade atamalo 80 nyaka 100 oyudo kacha Murang'a, Nakuru, Kiambu, Kisumu, Meru, Nairobi kod Machakos kantiere machielo mantiere atamalo 60 nyaka 79 kanye kama ntiere counties madhi 10 kod 7 mamano ntiere counties makaluo oting'o kacha county mano ma Homa Bay ema biro diere kacha kirango 40 to 59% kacha ntiere county ma Migori mantiere kar kacha ntiere machielo bende ma Kisii ntiere ma Bomet ntiere Siaya na Bapaga Beach mano kirango jogo ma oyudo jogo mantiere kadiponi irango gi kanyo achiel kachiel mano kama gintiere mano kama irango gi kaka thuolo gi bende ntiere gi thuolo mag tije mano kama warange counties. Boni anyalo wacho ni en wach maber. Weche development seche duto gin ga gigo ma ni machiegni kabisa gi chunya kendo ka wanyalo yudo sigana maber kawuok e county machalo kamae anyalo winjo wacho ni amor kabisa kodwa mana winjo ni sijui gavana machalo kamae nyomak no kwala kia pesa machalo nadi no wadwa winjo nyaka sigandi mabeyo mawuok e counties magwa machalo kaka magie. Omiyo anyalo miyo mana poch gi pak ni counties kaka Murang'a ang'eyo maber kabisa ka ng'ato en ng'atno matiyo matek kabisa. School feeding program mare aparo ni among the best counties mwantiere go pacho kae. Weche loso barabara, weche mag pure counties ma Murang'a nyakoro moga jwang chieng' moro ka akawa time mari mondi wuothe counties moko mwantiere go pacho kae ne kaka gik moko timore. Okawach ni counties magwa makaluo ni chien kabisa watemo kabisa but anyalo wacho ni nitie counties moko mapodo ni malo weche development pacho kae. Omiyo mae wach maber kabisa ka counties machalo kaka Murang'a, Nakuru, Kiambu, Kisumu gibedo ranked malo weche mag kelo weche mag tich medo nafasi mar tich ni jowere seche duto maparo ni manyo tich pacho kae kendo anyalo wacho ni ma en wach maber kabisa. Counties malag mama man chien kaka Baringo, Marsabit, Tana River, West Pokot, Garissa gi Wajir nyaka to koro some lesson e counties ma lead mana kaka wasewacho mbele kanyo. Cleo kamano iteno mar abiro kanyo somenya koro mo gijwang ka piny kata ng'iyud kanyo sigana mondi kar kanyo ni Mbadi submits key Safaricom shares sale document to MPs mano nyiepo kata uso mago mag shares mantiere kar kanyo wayudo thuolo mano marango kama chielo bingeni nyaloga kwal nyaka lo mantiere State House. Yes, State House and lodges land grabbed nyakoro mo gijwang mano kineno ite maraboro ndigi mathoth ahinya makoro nonyanyore lela Boni magi ma diwach ni data mipimo magi weche ma data mipimo piny kanyo bende ndeke ni Ruto quietly moves back into new look main building. Yes, mano manyien mantie kar kanyo mano kama nitiere mokwongo kanyo mar State House gi State Lodges nyakoro Mugajwang oboke ni
wacho ni puodho mag State House obedo grabbed. Mana kaka Leo osewacho ni magi weche ma nyalo tami pimo. Ere kaka law mar State House nyalo bedo grabbed? Ma wach matek kabisa nikech State House controller Katole Metito nyore ne bunge kacha akotwak gi wabunge, to mae wach manyonyiedhore lela seche manyo gi twak gi wabunge. Kowacho ni oyo gima nyaka ung'e pacho kae en ni kata lope mag State House mantie pacho kae, moko kuomgi jo Kenya mawangi tek odhi bogede gi grab bagi gede. For example, Kisumo kacha winjo ni nitie ng'atno ma MCA, former nominated MCA man nyaka gi property inside State House ma Kisumo kacha. Magi weche matek kabisa nyakora mogajwang kabisa kalo ma sirikal mar State House kar jot mar ker ma pacho kae, ma for example wuok kae odhi tich Kakamega, to ageno ni mane kar jot mare chieng'no for the days ma intiere go e region no. Ere kaka in inyalo dhi grab puodho machalo kamano? Anyalo wacho ni jo Kenya wang' gi seche moko tek kabisa, kendo Kenya kae to nyaka to koro waneni jok machalo kamagi wanyalo deal go nadi. Nitie gik moko ma ok item nikech ibro keto ngimani at risk kayiem nono. Piny kae waneno ka oboke ni ondiko ni ker odok kar jot mare ma State House ma Nairobi kae ma nyocha itimo ne renovation. Nyakora Mogajwang' nyaka ing'e ni mana kaka ing'eyo ama kaka wang'eyo ni ker nyocha itimo ne renovation kar jot mare maduong' Nairobi kae, kendo wachore ni odok kuro kiling'ling' kisiri ma okobedo ayanga, okowuok oko nyiedhore lela wacho ni oyo anto nyocha atimo renovation ni kar jot mara to serumo ero kora dok kuro. Hapana, mae timore kamae nikech ang'o? Jo Kenya nogo uwi kabisa seche mane otimo renovation ni kar jot mare ni, nikech ne giwacho ni to billions mang'eny ikaw itiyogo e loso kama idakie, nikech ang'o? Seche ma jo piny feel ni barabara wa pod ok be ahinya, pi onge ke slums mag wantiere go mopogre opogre, stima pok wakeyo maber, to in ikaw pesa makore lach kamae idhi loso kama idakie maber, nikech ang'o? Osetimore. Wacho ni State House en kanyo moluori, oromo go gi jotelo madongo dongo. Osetimore nyakora Mogajwang'. Wacho ni kosepugore to idhi mana kode kacha mana kama intiere. Nyakora Mogajwang' isesom ite mar 10 kantie sigana mikoni kacha kikoni kacha ni ero ma en 111 billion shortfall, bak bende koro iwacho nitiere maromo omenda maromo bilion 111 mano e wechego mag somo mago maonge chudo kata free education. Koro keto chenro ma kamago kama chal nade. Nitiere weche ma ka iwacho ni nyaka sani omenda mantiere monego madwarore gi moketi iwacho ni required kachel koda kamacha ma en allocated. Iwacho ni mokwongo free primary education kacha gima dwarore en omenda maromo bilion 15. Omenda moketi en bilion mano maromo omenda moketi koro en bilion 7.1. Junior school nitiere kata kod allocation mare maromo 54 billion. Mano koro warang'ane piny karka, mano kama ntiere kwan gi mabende nyakora Mogajwang' ne ane pek mantiere karka mabende wadhi bedo kae kwanene boni mae pek mantiere ka. Bilion 111 ma kizungu luongo ni en shortfall. Mane pesa madwarore mondo mi wata chenro mag somo pacho kae yo mowinjore. Pesa no onge nyakora Mogajwang'. Akian ni nyoro manya neno ko oboke mar Standard ondiko ni nyithindo sani ni half term, kendo oboke no ondiko ni kagitieko half term ama akian nyo wacho ni kagidok kwa wuok holiday mabor mar dwe mar 4 cha to wabro yudore kama tek kabisa. Nikech pesa ma ministry otero ama pesa ma treasury otero e school kon pesa madwarore nitie pogruok maduong' kabisa. Seche duto mang'ikruok machalo kama nitie nyuol ema yudre kama tek kabisa.
Anyalo mana medo challenge treasury kod migao mar somo pacho kae ni beduru ka ung'eyo seche duto ni kudwa ni umul chuny japiny, weche kaka machalo meg chieth, weche machalo kaka weche somo, wekuru tugogo, miur sectors gi allocation mowinjore kodgi mondo nyithindwa oyud kaka nyalo somo. Seche duto bedo ga malit na kabisa kaka penj manyawa timo ni, nyithindo nyokalo penj kabisa, jo form 4 nyokalo penj mang'eny kabisa. Koro it means ni jogo mabro dhi e mbalariany ng'eny samoro maingo kata mana slots mantie. Mano ng'iso nang'o? Number one, it means ni sirikal automatically budget shortfall dhi betie, gidhi bedo gi pesa moromo mar absorb nyithindo duto manie okalo penj makoro dwa dhi e mbalariany dwe mar 9. Magi e priority areas maseche mwa timo budget mbadi jatelo mar omenda pacho kae be ong'eyo, by the way, en mana samoro lwete ni kama tek kabisa, oyudre kama tek kabisa nikech Kenya kae seche duto pesa mwa generate for example in taxes like 3/4 mare dhi payment mar debt gope. Jo Kenya ni gowi mokawo pinje mopogore opogore mang'eny kabisa, ama manokawo gi previous administrations mang'eny kabisa. Omiyo seche duto in kaka japiny ichwadi tax maybe an kata 200,000 tiyudri kidok dala gi at the end of the month gi shilingi 80,000 kong'adi loan bong'adi ABCD gi gik SHA gi whatever ska. Ja Kenya nyaka ng'eni, ama serikal nyaka ng'eni seche duto ngima mar ama ber mar ama taya mondo mi rieny for example family nyaka to ng'ato wuogie kanyo ma odhi bosomo. Omiyo ananyalo mana medo ng'iso serikal ni sectors machalo kaka mag somo pacho kae to gimiya budget moromo, nikech I believe ga seche duto ni education is the equalizer. Ka family ma ji odhi school seche duto ibro yudo ni kata ka ng'ano nowuok e humble background to jomoko ne gin joma ni sawa kabisa, ibro do at the end of the day ka giwuok e gweng' achiel to for example kata kitimo rambe mar liel, gibro yudo ka family A ogolo pesa ne, family B ogolo pesa ne, C ogolo pesa ne, at the end of the day lel no bro timre maber. I advocate for weche somo seche duto, omiyo wang'iso mana ministry ni medur mana chiwo pesa mowinjore mondo mi jogwa ama nyithindwa oyud kaka somo yo mowinjore. Kamano nyakoro mag jwang' itino mar 10 bende kisomo kar kacha TSC rights to Koome over court delays in hiring new CEO. Achiedh nade mano e kwedo iwacho ni achiedh nade endike tich jatatijo manyien mano ma TSC, mano wach mantie kar kacha ite mar 10. So mene bed kod ng'eyo ang'e som ite machielo mantiere iye ka warang'ane opinion e ite mar 14 iwacho ni hired trained medical staff to help curb deaths in schools. Ikono kae sirkal mar mondo mi ondik jothieth, mano ite mar 14 mar mondo mi iwacho ni gindike tich jogo man gi lony e weche mag thieth e sikunde mar mondo mi odwok piny thogi manyalo bedo kawuok e skul. Nitie ma otimore Machakos, nitie mano kama otimore Njoro Girls, Nakuru County, e weche mamoko penj mantiere kar kae. Mae e kama wawinje sigeni mamoko mapod walawo ka Stella Bosire mabende ogolo paro mantiere kar kanyo. Mare wadariwe ka gi machielo ma neno koni e weche mag tiagasgo mapod biro ite mar 15. Sano rang'ane ite mar 12 ni. Ite mar 14 4 kosa 5. 4. Jandiko golo pache kae, Stella Bosire golo pache kae kendo wacho ni to ochopo sama koro skunde mantiere go pacho kae nyaka ndik jogo mar trend mondo gine ni to gidwa konyo jogo mosebedo nyithindo mosebedo kalalo ngimagi e skunde mantiere go pacho kae machalo nadi. Paro nen paro maber kendo owacho ni seche duto masira mwayudo pacho kae ama thoe mwaseneno kama nyotimre Njoro Nakuru kacha ma nyathi owuok ka dala maber to kochopo skul akian nyathi cha ng'ato nyodhiro ama japuonj nyochwade ok wang'eyo maber gima nyotimore. Kendo nyaneno kata ka min gi nyobuok kabisa, nyaka wane ni to wadwa tayo weche mag somo e skunde wa e yo machalo nadi. Jandiko Stella wacho ni ndikuru jolony e weche thieth e skunde mwantiere go pacho kae mondo mi kama shira mora nyalo yudore e skul kacha to wane ni to inyalo geng'e e yo machalo nadi. Aparo na gima ndiko ni ama pache ni
en paro ma ler kabisa. Erokamano. Kamano nyakula mojo warangi te mara paga bich ka ikaw tieko gazet okinyi ma kawuono ka mar mondo mi warangi ane konde mopogore opogore ka ma bende nitiere kar ka iwacho ni tiagas nitie weche mag tiagas ma bende nitiere kar ka jo bende rango bodi akere rango e ite no ngene mane ma bedo kanyo ka warango kaka wach ma bende watieko do gazet kawuono. Aneno ka jok machalo ng'ato chal na Sifuna, ng'ato chal na Babu, ng'ato chal na Orengo, to kocha aneno jok machal na jotend arita kwe pacho kae. Ng'ato chal na mana jatend polise pacho kae, PS Ray kod CS Murkomen. To aneno ka gima Sifuna giri bayan gi tiagas, to giwacho ni mapana, man tiagas maber. Obedo less kod ang'ono associated with the Interior Ministry. Akiani Leo akiani neno nadi. Nyakura mo gejwang ne ane. Ero. Ulini ke karakanya chel neno mane. Ma wach ma bende nitie karakaya wacho ni tiagas not to the embarrassment. It's association with the Interior Ministry. Mano kama nitie kacha. Gibuoka ahinya. Ng'ama wacho nitie piny kocha. Mogo nitie piny ku. Une nyakura mo gejwang. Mano pach jandiko. So me anenya kura mo gijwang bed kod ng'eyo kama gintiere. E gazet mar The Standard kantie wach ma obino mi pek wacho ni who's goons. Ipenjo kanyo ni ng'a to en ng'awa mantiere kar kae ma bende goons gi kata jonjore ma kinde rombe gi mag siasa. Ondik picha kar kae, mano picha ma nitiere ite mar 6 kod mano mar 7 e gazet mar The Standard. Mano wach ma bende iwacho ni ero en achiel kuom gik wacho ni en mano picha mar Raymond Omolo kamano mano kowuok kar kae ite no mokwongo mag gazet mar The Standard wacho ni Interior PS Raymond Omolo is cast as a polished technocrat with a philanthropic touch. But Nyanza nitiere dark narrative moro kata sigana machielo koro mienjo ka itude kod jogo mayo achokacha ni gin jogo ma gin goons e rombe mopogore opogore mag siasa. Imiyo gazet makoro mar The Standard penjo ka ni magi to goons nga. Manyalo wacho ni gima nyaka jopiny tamre en weche maundu seche ma dhano timo campaigns. An seche duto kaka nyaneno team mar Sifuna ka gidhi Kakamega, to jogo machalo jo maundu liekore nyawuok Kisumu dhi attack gi Kakamega. Aparo ni mago gigo ma jo Kenya ripotamre kabisa, kendo migawo mar arita kwe pacho kae nyaka nen to konyo jo Kenya machalo nadi. Weche maundu ok bi konyowa, oere urgo. Watimo campaigns e yo mokwe mondo wane ni wabro timo yiero maduong' ma 2027 e yo machalo nadi. Wacho chien kacha ni election is a process. Wadhi e campaign, wadhi rango budget, wa nominate candidates and the rest. Watimur gigi peacefully. In kata an ama biashara mantie pacho kae, odwaro mana ni environment mar biashara obed mokwe. Pinje mopogore opogore kata mana kidhi Europe kucha itimo elections, ok inyal ng'eyo, onge koko. Wadwaro ni watimur magwa bende yo machalo kamano. Otherwise anyalo wacho ni mane be wachna mogik kinyi makawuono nyakoro magajwang week pod yaka leto chakore kawuono tich adek wamedur mna tiyo matek kech tich matek makelo mwandu. Erokamano Cleophas. Kamano boni wach mari mogik watieko ka koro. Anyalo wacho ni aneno be ka koth medo chwe e bombe mopogore opogore pacho kae. Asewacho chien kacha ni jogo ket kodhi e lowo mondo wanen to wabro konyore nadi seche duto. Ka dero mwantiere go opong' gi chiemo, to anyalo wacho ni wabro bedo kawan maber mbele kacha. Vijande wekur ringo koni gi kocha ka umadho kong'o gokinyi, wadhi ure puodho mondo wanen to wanyalo konyore nadi. Erokamano Cleophas, Nyasaye ogwedhu. Erokamano nyakoro mojo mane makelo giko mar twak tielo masani mantie ka aduogo ka kod twak wapenjo ka niero tulo e siasa inyalo geng'e yo machal nade ikete kar kae. Adhi bedo ka kod welo ariyo mano mantiere studio kaachiel koda ka yor simu wang'o tudo achiel kachiel koda wakili Ambrose Weda. Mano wadhi bedo kacha kwaloso kode yor simu bende wawinjane kawuono ni to chal nade mago kode mopogore opogore mabiro dhi bede okinyi makaono Boniface Otieno. Erokamano kuom ero kodwa watime kendo juma manyien ka wapuonjo oganda kendo wakono oganda gigo matimore e gazet. Dakika osekalo 10 tok sa achiel mar okinyi. Oriti masani kik idhi mabor. Erokamano.